Nyakwar chenro ni endi mar ng'e jothumbewa en chenro noendo ma waonge koda gimiluongo ni boundary kata gigo eko momakore koda ohinga moro ma samoro nyalo monowa go mbaka koda jathum ma bende ne olokore ma oyudo gimachielo mopogore koda thumbe mag piny. Inyalo paro e chenro achiel achiel ni endi nwasego mbaka kod Odhiambo Tusker ma bende ne omiyowa sigande kane entiere thum mag piny kaachiel koda tok yudo warruok. Waduogo wago mbaka nyaka kod Oyier Simba J ma bende ne omiyowa sigande kaka ne piny chalo kane en e thumbe mag piny kaachiel koda mago eko ma koro niendi okete ma olokore obedo ja Nyasaye. Kawuono niendi wadwa go mbaka kod achiel kuom jogo eko ma bende gin jothumbe ma ne ochako kata en jathum mane ochako koda thumbego eko mag ohangla kama bende en bende ne oneno taya kata ne oneno ler marachar ma oduogo kendo koro niendi en ng'atno endo matiyo ne Nyasaye. Gi dholuo maler iwacho ni jaote. Biro nyisowa ni to en sigande ne mar bedo kata lokruok kowuok e gige piny kendo bedo jaote ne ochopo nade. Kata kamano mokwongo tielo niendi nyaka wang' wawinje sigande mar wechego eko mag thum kod moko kuom gigo mane oneno e thumbe mag piny ma koro miyo samoro ne oneno taya. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, arwakini machiegni e chenro niendi an koda abiro chako kod nyinge machon mar thum mar ohangla iluongo ni Sammy Kijana. Kata kamano sama walose niendi to iluonge ni oluongore ni Apostle Sammy Park. Wadwa go kode mbaka kaendi nyakwar Ramogi chenro niendi mar ng'e jothumbewa. Sammy machiegni. Erokamano ahinya Erokamano. Kafaya. Aneno kirachar. Ting'o kitamba marachar. Kamano. Irwakori marachar. Maendi nyiso polo. Gimoro amora mwatimo kor polo koni moro moro ka moro nigi tiende. Kamano. Erokamano ahinya. Yes. Amor ahinya mokwongo kendo aduoko ni erokamano kuom choko chir mar mondo mi iyudnwa thuolo machal kama mondo wago kodi mbaka. Ji ong'e ng'at ma Sammy ne en to kod ng'ama Sammy en sani. Ahinya ahinya komakore koda samoro sigandi ma bende samoro nyalo bedo kaka neno ma nyalo loko ngima ng'at moro machielo ma samoro ng'ato bende ma samoro kale mapek moro kata ma samoro nigi kwande moro biro lokore mayud gima samoro osebedo ka ogombo e ngimane momakore koda weche mag Nyasaye. Amen. Machiegni. Asante. Erokamano ahinya. Ago erokamano ne Nyasaye manyalo gik moko duto mokelou ma waromo. Kendo Nyasaye moloso thuolo kaachiel kod Joramogi mondo mi wadonj e chenro mar ng'e jothumbewa. Yes. Kamano, aserito ahinya kuom lamo mondo chenro ni Nyasaye olosna kaka olosoni. Amen. Machiegni in bende. Erokamano ahinya. Kamano. Koro Ramogi wantiere e kaunti ma Migori mwayude kama bende otime tijene mamoko mopogore. Koro wadwa ni mondo wago kode mbaka kaendi mar mondo mi wang'e sigande mana mathin nono. Sammy Kijana, an nang'eyo Sammy Kijana ma ja ohangla. Kata kamano sani endi Nyasaye ne oseketi ibedo ng'ate. Wadwa ni ichaknwa gi sigana mana matin koluwore koda nyingi ma samoro nitiere opande, nyuol mari kaachiel koda dongo mari kaka nyathi mane dongo ma osomo ma oyudore weche mag thumbe mag piny. Kamano. Erokamano. An iluonga ni Samson Philip. Mano nyinga manochaka dalawa. Samson Philip Otieno. An wuod Hesbon Otieno Hongo Ogire. Dichuo miluongo ni wuod chuo ariyo gi dhako achiel. Nikech nonyuole gatera. Koro ramo ni chuo go te otiyo. Mokendo min otiyo. Motero wuon motero min monyuole otiyo. Oketo gi te e kipande. Mano e wuonwa. Ajakano dhoot moro ni Kobura. Gwenge mag Ahero. Kamano. Koro in aina jagweng'a kabisa. Yes. Koro mano e gweng'a. Mama iluongo ni Benta Atieno Nyanya Kach Kadiang'a Nyamarimba. Dala iluonga gi nying moro ni Fadhe. Mano e nying ma iluonga go dala tinna kata nyaka sani. Obedo ni koro Sammy odhi temo mayo Fadhe, nego Fadhe, to Fadhe ne e nyinga ma dala. Emong'ere. Kamano. Wer, kata nyalo mar tungo wer, nachako tungo wer kapod akia ni atungo wer. Yani nachako leko wer kakia ni aleko wer. Kakia ni gima aleko no en wer. Wer en were ma Nyasaye chwego ng'ato ma sama mama gi baba bede achiel to Nyasaye kelo were no. e koth baba gi mama to riwore, koro idongo to odongo kodi. Dhok moro ma ji winjo mayot en ni juogi. En ga juogi, koluong juogi to ji paro ni gima rach monego riembi. Kaka wan kwa golo jochiende to moko wagolo ga juogi moko, to ok juogi te richo. Nitie moko ma bende beyo beyo. Amen. Nikech juogi gi dho Kiswahili iluongo ni roho. Koro en ga spirit moro minyuolo godo ng'ato. Emomiyo ng'ato nyalo bedo gi teko kata gi nyalo mar tungo wer ma ng'ato ok nyal tungo. Miyud ka wer oyudo flow ne, mobedo gi lyrics gi weche ne moko mabeyo beyo e iye. Koro gini na achako leko wer kapod abodho wach, takia ni mana leko wer, akia ni gimoro ni kuoma, onge gima ang'eyo. Kamano nyaka koro ochopo kama mama monyuola ochako puonjowa wer e kwaya mar kanisa. Koro ne wadhi piem to an ema ne an jawer ma soloist. To ne wayombo e piem ka piem. Mano ka in e skul? Koro an e skul koro. Somo skul man? Asomo Nyamarimba Primary e Kaneya. To kolor taduogo dala. Sama asomo Nyamarimba Primary, dawa niluongo ni Nyapolo, Alseba Nyapolo. Alseba Dondi. Ne wero dodo kabisa. En ka josiasa obiro e gweng' to en gi grube moro mar en gi grube moro mar wer. Women group moro kanyo ma en ema otelo negi e wer. Bunde be en godo e ot. Koro Nyapolo yawa DC biro los wer. Nyapolo MP biro. Koro dawa ni ne loso ga wer. To dawa ni kwa bet kode kata kwa doyo to gima onya timo en wer. Kwa chwalo mach e dho kendo gima otimo en wer. Koro ing'e ni kara bedo student ne kata en okia ni an student ne. An be ok ang'e ni an student ne. Koro ka asomo Kaneya Nyamarimba Nyakach to an mtoto misa e Catholic. Nyakwara asom gini gini ber. Koro ne an gi lek nadhi bedo japadri. Nang'e nadhi bedo japadri e Catholic, japadri ma jawer, ma ja gospel. Nikech sa asaya makwayo to wer. Nahero wer kabisa. Minya pa ni joma kwago ng'eny kara wer mana samoro awer ma wer muoji ma koro awer matek ka gima an e kata e conference moro. Koro ndalono niwero wende mag Nawero awera wende mag polo. Nikech wende mag polo gi ema kaduogo dala limbe e rusa ma e chokruoge bede e dini e dinwa ma dala. To wende mag polo gi ema mama be puonja. Koro an ajawer natelo ne ji e wer. Nochopo kama nyaka koro kanisni bende dwara ma ka gidhi e piem to an adhi bedo soloist margi. Ka ne in e pap samoro in nyathi matin, samoro kwayo iwacho ni samoro inyalo yudo kiwer. Yes. Iwero wende mag polo gi eki. Moko kuom gospel songs mane iwero ne gin mage? Mana wero Mag jothumbe mage? Mana wero nawero ma mama notungo. Nawero awera kata ma kawaida gi. Kata mwawere e skul, kata miwere kwaya Catholic. Koro kamage ma koro ang'eyo mawero kabisa. Koro wende na anyalo tungo. Nitie kata wende moko manobiro na ndalono, pod aja primary to pok agologi. Bas. Koro ma secondary adhi asomo Lela Secondary. No, isomo Lela? Ahero dalawa koni. Yes. Koro kae gini muoch. Wuok e thum nikech adhi ne an jatend jo scout, to an bell ringer, to an e music club. Music club ka to ne ok an jatelo. Notelnwa gi ng'ato ni John K. Sauti Rumba ma jathumni. Ne wasomo go, ne wawero go Lela. Lela Secondary, ne en mbele na. Ne wasomo mwachopo. Be in fact an e nyathi ma John K. Sauti Rumba okuongo kone e school. Omaya set. Chal be nwachal to rembwa be chiegni. Anyalo paro. Tinde wan osiepe kabisa. Erokamano. Maendi idonjo Lela Secondary higa mane? Adonjo Lela Secondary 2008. 2008. Yes. Nikech anyalo paro ka John K. Sauti Rumba miwacho ni ne owuok Kochogo High kama ne wantie ma owuok nodhi somo Lela. Owuok ka en e form 2. Mwadonjo no, wadonjo ka en e form 2 to an adonjo e form 1. Yes. Koro kae mwa wawer gi Ken Asla, ne wawer mwachopo e State House ma Mombasa. Yani mwachopo e national level, moterwa mwadhi wawer ne President Kibaki e State House ma Mombasa nyaka ma Kisumu. Koro kodhi to weya. Nawer kabisa. An ema na introduce class moro mar Ohangla e Lela Secondary kanyo. Yes, kata ka ne mzungu biro to an adhi tungo wer gi English, tigone go Ruto, tigone gi Kinanda tek na wer and I entertain them. Kwa hivyo from form 4 kaka itieko form 4 inyalo nyisowa kaka iyudori e thum mar Ohangla. Ndalo mane an e sikul, ng'ama ne jathum mane vuma ndalo cha, mane juok piny opiyo kuome ne en Osogo Winyo. To Osogo Winyo ni noketho wiya. Ma wer ne nyalo gore kuom kata mana e od penj, tawacho ni, to sa kirom piyo chok papers gi adhi andik wendeni kapok olal. Gini ne tera ter gi ng'wech kabisa. To ndalo na anyalo pondo nyaka e skul. Napondo gi riekni moko ma kata ka be tinde dhira nono. Tadhi kuma Osogo Winyo pange thum ahero. Pok odonjo hata asemondo kuno. Koro aneno anena kuro malich. Koro aneno ka nyaka otieno, jathum mokwongo miya microphone en Osogo Winyo. Ok ong'e na nyathi skul, be ok adwa pimone. Koro komiya microphone, tawer awera maber. Koro ng'ama ong'e na nyathi sikul ka en odindo nyanambo kana mago bul mane gone bunde mag mane gone drum set kata bunde. Koro akono odindo ni bwana an katieko to abiro yawo band dong koro bro yudo king'e piano mondo idonj e band na. Koro ibed ja piano na. Kaka Odero ja piando Osogo. Koro oola an be awuo gi pacha matin to oola ong'e ni oola. Katieko skul ndalo ni ndalo masomo ni ne an gi bunde na man dalawa. Bunde na ging'e napando. Anya pando kata dala moro ma ji osethoe nikech wuonwa ok dwa nenogi. An gi gigena, an gi gruba moro e gweng' mapuonjo go bul, an to koro ajawer. Weekend ka weekend ka Harambee ni e sikul ka sikul adhi akwa chance wan wa entertain nono tadhi. Tanyalo yudo pesa mimosago nikech tungo wer ok nokawa saa mang'eny. Nyingi kende ema dwaro gi thuru tatieko atieka. Lepa mag ohangla mane itwang'o chon mane okidhore okidhore ka be an gi meka moko ma sama adhi kuro to joga gi an gi lepgi an be an gi lepa. Okay. Ere kaka koro ne iloso ma ibedo gi band miluongo ni mari? Ma koro ichako golo thumbe mag ohangla. Katieko skul to an achako achaka. Awuotho gi tienda, ndalo awuotho gi tienda kadonjo e band mag ji tayudo ka gima imiya onge. Adonjo Tonglo Kisumu e band ng'ato ma ok adwa luongo nyinge. Nawer maber mowinjo ka wuon ba wacho niya, koro wadwa riembo ng'ane mondo nyathino ogonwa thum ka. Noriemba gotieno no. Wuon band noriemba gotieno no. Madhi ir jathum moro nowito Origo ma jagita. E bar moro kama ogoche otonglo makwar ni miya kar nindo. An ja ohangla to riemba. Noyie manindo. Nyasaye mondo ogwedhe. Nomiya kar nindo. Anyalo paro kawuok adonjo bende Nyalenda, Kisumu, ir jothumbe mane gocho Nyalenda moro osene iluongo nyaka sani. Ka bende nawer maber. To gima ichula, ma jogi chula, ne gigo thum moko mag kech kech gi. Samoro iyudo komiya 50. Takoni to koro ang'o ma omo kuom jogi jogi? Nikech onego bed abayo kuom jogi ka an e puonjruok e tie ng'ato. To gini ang'eyo. Mama wa nyocha osepuonja wer, wer ang'eyo. Tungo wer ang'eyo. Ang'e key mawero gi e moro ka moro. An adwa dhi chako band na. Ok abudho. Kata dwe ok atieko. Kata jumbe adek ok atieko. To adhi aomo bunde na dalawa. Akwayo ba manyalo goche ayudo break point Nyamasaria ne nitie ba moro ni break point machon gi lalo sogo winyo ne gochena. Kayudo ka bano ero ni, ni thuolo nitie oyiena to namor. Nindiko bana mano wandiko bana gi gotamba gi rangi. Idhi ir jandiko molony to ndiko ni gi rangi otamba machon ka. Adhi akwalo otamba baba mar lemo, baba ne janabi. Kasekwalo takwalo rangene ma nowiro go dhoot odong'. Taturo bad yien tanjako miswak nandiko go nyinga mano kaka naloso bana na mokwongo takawo Niluonge iluonge nang'o baba? Sami kijana River Nyando ohangla rumba nikech ahero River Nyando Okay. kaeto andiko na simu ba aonge go andiko namb ng'ato mwatiyogo kanyo ni maneja Ema indiko otamba. ema andiko namba ne otamba Koro ating'o bundega gi adhi godo Nyamasaria, piano bende akwayo. Ng'ato ne orito piano moro mar jochacha, koni bana abiro ga miyi pesa to kidwaro piano ni takeloni. Koro an gi piano mar haya, thum adhi, adhi haya spikni, ahaya gimoro amora, bule mara. E kaka nachako band, to ng'ato Nyasaye okelona miluongo ni Odero Jakasule. Koro wachako go Odero Jakasule ka, wende ji be nok ang'e wero. Wer mana wero ma kawero tipani wuon wer, wer en mag Osogo Winyo. Kabisa. Okay. Sasa wendi mokwongo mar ohangla niluongo nang'o? Wer mokwongo nago album manoting'o wende abich. Mokwongo natungo wer mokwongo miluongo ni Rembo. Ma natungo kapod adhi skul. Nandiko e buga. Nang'iso dada moro mwasomo go ni ing'e nadhi weri. Manawere awuor. Natungo wend ng'ato ni Owuya Kalausi wuod Kano wuod Kabonyo mane ndalo ne ochung' MP. Natungo wend ng'ato ni Dan Arum. Dan Arum nochung' MCA ndalo no. Natungo wend ng'ato ni Philip Ayo. Manawero go wer moro ni Safari ya Muziki. Manaparo go wuoth mane wawuotho ei Kericho ei chae gi tiewa gi joga man go gi pesa be waonge go. Koro ema nariwo gi wend Philip Ayo. Okay. Ma higa mane? Ma higa mar alufu ariyo gi apar gariyo, 2012, ka ji ochimo elections. Yes. Anyalo paro ndalono endo bende nitiere moko kuom wende ma samoro ne owuok mag ohangla ma nyaka gie sani pod ji ok nyal ng'eyo ni to ng'awa manowero wer mar rembo ni, because the same lines kata kaka odhi Fred Wuod Madha bende owero godo min baby, yae min baby, en ang'o makia gini. Wendni ne Wer mara. mar rembo achiel achiel ni bende Emma Jalamo nitiere wer mogolo ma niluongo ni rembo e kindeno mano Ogole mi that achien. title miluongo ni rembo. Yes. Aboy landlord. Koro ere kaka wanyalo pogo gigi mwang'e ni the first person kata wuon thumni ne en ng'ani? Aboy landlord go Nyango Jasuba. Mago Nyango joma no, Jasuba mago be, joma nokopa. Ba, moko nogo yamo. O, wendni ne en wenda. Mano. Ni wach hera to tima nadewa. Ha, donge mano. Were ane. Ni hero hero wuoda hero yo. We aol kwaya sami wuod beni. Ahero wach hera to tima nadewa. Gini ketho na wiya. Onge gima nyalo paro. To wach hera tima nade. Gini kawo pacha e. Onge gima nyalo loso be. Ani buk oriwo wane wasomogo. Donga wuor ni berna. Wachoni ne tekna. To mos mos naduoga choko chir. Mana goyo ni mbaka. Ne watieko nobed kamano. To pare lela seko mane wasomega. To nyiri duto ne beyo. Ne gidwara na wergi. Thuma ni nachako kapod asomo. To kuma nyiri ne beyo e. Mane dwara na wergi. Yes. Aluongi rembo. Ero. Aluongi mama. Aluongi rembo. Aluongi mama. Apimi kod doli. Ibere wang'a. Karango nyiri mabeyo. Tisemo wang'a. Kako ni. Okay. Koro weni ne mara. Be mano bedo hit song mara. To mit mano mit go ne jomoko. En mano miyo jomoko koro ogamo bathe, ogamo bathe, ogamo bathe. Tin be natin, kendo koro ji nochaya nikech e skul nathin mogik. Atimo kane mathin mogik e students manotimo e lotwa. Na ing'eni Kaeto e jo i jothum be an mana thin mogik. Kae kama tiyo kelna paro nachakra ni kijana. No, kijana. Yes. Sami kijana. Sami kijana. Okay. Thothne iwacho ni thoth jo ohangla bedo ka ng'ato odhi kama ng'at jathum moro perform e live kasto owinjo wer moro to oduogo to okuongo record. Anyway, mano en kamano. Kamano. An be Samuel mana kuongo rekode. Jogi orekode toka. Toki. Okay, sawa sawa. Gie Samuel oseniendi, in ng'atno endo matiyo ne Nyasaye. Yes. E bwo dakika ariyo kende, gin moko kuom gik mage ma samoro ineno ka ne ok ber kata ma ochafu gi kaka koro language munyalo tiyogo jogo eko mantiere kod Nyasaye ma inene thumbe mag piny mamiyo koro iamua ni akawo Yesu. Akawo Yesu. Maduong' en ni Nyasaye mamiyo ng'ato transfer. Ka sa ng'ato pok ochopo, to pok ochopo achopa. An sana nosechopo, nagone gi oriti. Wach mar ariyo, wach moro nawere rembo kanuoyo thum mar rembo nyadiriyo. Ni jomoko ketona sum e chiemo, to jogi chuna gi tho. Koro naneno ka jathum moro noketona sum e chiemo. Ka walaro kar gocho, ne wagocho Sondu. An bana ne thin, to ne pong' kabisa. En nogocho e ba maduong' mong'ere, to ji a kuro biro ira. No organize gi ng'ato mabe tiyona e band, ma oketo sum e chiemo. Ogona simu dalawa, ni duond roho wuo e kanisa. Ne wan e dini mikore e dalawa ku. Ni ibed motang' kichiemo. To wang' koro ne wachiemo e shift, nikech wago thum e stage, to chiemo oselosi e jikon e ba kucho. Koro agolo ji matin matin mondo obi ochiem, to ng'ato biro waro kata ka jabul odhi chiemo to ng'ato omako bul. Ka ng'ato odhi chiemo to ng'ato omako ngeng'o. Koro kochopo sana madhi chiemo to awe ng'ato e microphone. To oyudo ka ayieng'. To kong'isa ni ma e chiembi, an mana dhi chiemo mogik. To awacho ni, ah, ayieng', asechiemo kamoro. Chiemo ni kiny nacham kiny. Be kaka Nyasaye nokonya. Asechiemo e bwo otandana kama. Kiny ka chiewo gokinyi to chiemo nigi olokore yellow green, yellow green, yellow green. To ng'ama noor gi wach chiemo ne ofwenyo ni be ok achiemo, en moringo okawo chiemo ni, akia ni Nyasaye, akia ni en Nyasaye modonjo e iye, gik cha be nok adhi chame, en mokawe to oringo opuke. To wach oduogo muoch ni noket sum e chiemo ni. Ng'ama ogolo wach? Mane ei band ka. Ng'ama nogole to mana ng'ama noor. Emopime kama chielo to wachni ochako landore. Yes, mano namba achiel. Namba ariyo, sani owaro kada weche mipando. Hera to onego bedi, lakini hera tek yudo kama onego bedie. Inyalo yudo kigo thum ka, to ng'ato a kucho koore, to gima obiro kelo en gima mathin kata kete moko mopangi e kit lwete kama to olwaro olwaro alwara e dho e dhoot kama. To kowuok ni to ji luwe aluwa. A jathum wadu nyalo biro mi mi microphone ni bwana gole juogi. Ogo thum dakika ariyo, kar ogoye gi gire moro mane omanorego. Kowuok tineno ka ji luwe aluwa. Koro kae ma jobando be tiyo dhira ni to bana iti ling' idwaro ang'o? To ineno ka wan kech. Ng'ane ema pong' to wan wadong'. In be wuothi. An be koro ti achak wuoth nikech japiano dhi weya, ji dhi weya, an be adenyo. Ni Nyasaye konyo ng'ama konyore kende. Gini ng'e natimo, jodalawa ting'e ni apando negi. Kwa hivyo nisedhi kajuoga? Yes. Ma kata sani kalemo, ang'e kaka jogo, kaka ji deal kura ang'eyo, maonge gima kia. Teko be Nyasaye omiya manyalo fwenyo kama donje. Kata donjo mana kama bilo nitie to anyalo ng'eyo ni bilo nie area. Kata donjo kama juoke gweng' ma juoke nitie to ang'e ni ajuoke nie area. Kata ajuoga nie batha, kata mosa to ang'e ni momosa na ajuoga. Ang'e teko no Ruoth omiya ka. Yes. Oh, en kamano. Kamano. Kwa hivyo aparo ni kanyo mwaduogo mondo wapike godo Kamano. Nikech nitiere gik moko mathoth ahinya ma samoro nyalo miyo koro wang' inyisowa ni to warruok nodonjo chieng' mane to ere kaka ni feel ni ma koro en warruok mar adier ma Nyasaye moluongi. Adwa ni wamake mana gi kanyo. Nyakwara Mogi, ma en chenro mar ng'eyo jothumbewa wantiere kaendi koda Sami Kijana ma bende wachiegni loko nyinge e tielo machielo ni endi mondo koro wachak luonge ni jaote Sami. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, kete mana ka. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye Tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka Kama wabiro budho manyanga ya solo ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Fumutoto. Bas nyakwar Mogi chenro en ng'e jothumbe wa tielo mogik kabisa. Nanyisi ni wachako kaendi koda Sami Kijana. Kata kamano sani koro wan gi Samson Park ma kata king'iyo oselokore kendo oting'o muma, oting'o tich Nyasaye kaendi. Apostle Samson Park do? Yes, yes. Erokamano ahinya. Ere koro gima miyo samoro koro nying olokore ma ibedo Apostle kata jaote Samson Park, Park. kiwuok e Sami Kijana? Yes. Weche to ng'eny to ok dang' wapim te. Wan gi doctrine moro e muma ni ka Nyasaye oloso ng'ato to omiyo nying machielo. Ing'e ni ka dhano pok owar to en gi nature mar Satan. Misengni mochiwo mag Satan, gige te mag Satan, kendo jachien ong'eye gi gigo. To ka Nyasaye oloko ngimane, koro en gi nature mar Nyasaye. Koyie mofulo yie, moyie kuom Yesu Kristo ni wuod Nyasaye, ni en e Mesia, kendo ofulo gi dhoge ni mano Ruoth, kendo jawarne, to oyudo nature automatically mar polo. Koro polo nyalo loko gik moko kuome kaka polo ema dware sama polo dware. En koro polo ema ringo gi wiye. Okay. Yes. Koro, kano Nyasaye oluongo Abraham, to omiye nying ni Ibrahim, gin gi Sarai machiege, omiyo ni Sara. Ka Nyasaye oluongo, nitie chieng' moro ma Nyasaye ochako Jakobo nying machielo ni Israel. Ka Yesu oluongo Lawi ma jasol osuru, omiye nying ni Mathayo. Yawuot Zebedi nomi nying ni Boanerges. O, Simon Kajona nomi nying ni Petro tiende ni Lwanda. Saulo nomi nying ni Paulo. Ging'eny. Ma doctrine ma wan kama waleme wasudo godo nyaka sani. Mano namba achiel mamiyo nyinga nolokore. Wach machielo, amor gi nyingni kabisa nikech nyaka ne Nyasaye miya nying mar Samson Park, nying nigi tiende ma ka nying no onge to nitie gik mok nyal timore. Tiende ni nying bende tiyo almost 30% kama idwa dhiye kata 100% anya wacho kamano. Yes. Sama ne pok owara, mon mane wachamo go rama notho kuongona, noduogo terre koda pien kama ninde. Ne gin mon mang'eny, moko jomiel mane miela, ato naloko gi monda. An ok anyal riambe neno. Naloko gi monda, moko tucho na ita keto na study matindo. To githo gikuongona. Moro golo ich onego, ich ma iya. To kaka wadatimo, ode be noweyo. Ka owe mondo ogol iye, no bleed motho. Moro palo chuoyo, ging'eny ok dang' akwan te nyaka sani. Wan gi nyiri moko mane wadiewo, an adiewo to apo kadong'. Nyaka yawuoyi mane wan godo e piny ruodh thum. Mano tiende nang'o? To ok mano tiende ni gima kocha cha jachien ema otele. As in kiwacho ni samoro maybe ambulu oluogo kode. An Maendi tiende nang'o? natuo tuo mar ukimwi mano kelona TB e kora. Ka wan ka, kata nyaka ne wachak bedo, iwinjo ka iko kora mang'eny. Kaka sani koyo osedonjo ineno ka samoro nachora gi chien mondo afuol. Noweya gi shida mar kor e kora ka. Koro ma ema na omiyo agolo wer moro ni atony ka winyo mobuodho obadho. Nikech adier na atony. Sama ne jogi tere kod otieno, jo yawuoyi mane palo chuoyo. Kineno remo chwer kama jathum odhiye, gimoro ni kuom jathum kanyo dwaro remo. Statement ni siki itiyoga kode sana e interviews mathoth maneno ka isetimo ni nitiere kaka samoro jothumbe tiyo ko jothumbe mago thumbe mag piny tiyo koda tekni mag piny endi mondo giyud godo huma. Ne wa- Gidwaro remo. Yes. Maendi tiende nang'o? Ne wawacho niya, ma ok e tij kanisa. Koro luwore, ng'ato nyalo yiero dhi, ng'ato nyalo we dhi. Gimoro amora molosi e piny ruodh mudho en nyaka odwar misango. Emomiyo an kiluonga ni jaketh ji, ayie. Iluonga ni janek, ayie. Gigo te. Nikech kama nadhiye, amanora gi gimoro madhi gogo thum to nago ma kata gigo onge. Tawinjo mana kago thum maber. Ma koro naduogo aparo ni to koro wamanya ne Yesu mondo aluw nikech nadhi lemo be to thum bende agoyo koni be mon be ok ane wang' ariyo mon be nohera moko samoro iwer to oting'o ni gweno kama mowang' ket e dhogi koro iwer aluongi rembo to ayiecho gweno koro atero dhoga mar adek mondo anges gweno e lwet mama moro karo pima en dhoga mochwado kis machalo chwa aya wawuok wadhi yweyo gi mama moro kanyo jachien omiya tich matek atiyo matek nyaka kuom mon moingo mama gi higa ka gima idwa miya zawadi. Wadhi gi mama ni kare mama ni ka odagi gonyo kijuku wan e yweyo mar satan kama jathum an ok anind kenda. Koro kagolo kijuku e kore ni githuon machunga molwar kare tiende jathum odonjo e area mon lokore nyiri. Amen. Koro ka sama Nyasaye no owara ma nying bende omiya manyien ne ok achak aneno mon mane terre koda pien ka kendo. Statement moro itiyo godo chien kata chande ni ne in gi tuo maduong'. Ere Yes. gik ma documents manyiso ni samoro ne idhi e osiptal moyudi gi tuoni. Gina asepenjo kata mana jathum machielo ma bende nwagogo mbaka ni mane sababu manomiyo ne odok e weche mag Nyasaye nikech Nyasaye nochange. Yes. Bende intiere gi Documents are records there. mag daktari manyiso ni ne opimi oyudi gi tuoni endi ma dhi chango. Documents nitie. Akano maber mapok awe kendo akano envelope. An gi ot kadi nyaka kadi mar yadh TB. An gi hata kuna chupa ya dawa bado iko kwangu. An gi pichni ma be ne igo kora wang' koda wang'. Kadok e picha igo kora picha kadok kora igo koda kora picha. Nitie. I can avail them when you want them. Yes. To Nyasaye nochanga kosewara e piny Ugenya Sigomre. Ndalo nafuolo mokego motimo reme mang'udho. Dhako bende oseweya. Adak e ot ma ka koth chwe to achiko sende gi sufuria e dier ot. Bondo. Kamoro ni Sinapanga. Ot maber otama chulo ok anyal dakie. Gi ot bende aseuso te mondo eka ayud kaka anyalo chiemo kata kaka anyalo dhi thiedhora. Nikech ndalo moko atiyo gi yath nyaka mar 3000 per day. Asemuonyo yath mar kor. Kata bang' chango mara, nyaka yath mowuok na USA na ijanisaidia. Koro awe ni oh, odong' kudho machiwo ringra, omiyo alamo matek kabisa. Koro nachango e piny Ugenya Sigomre ka wan e chokruok. Be ok mar jodini wa, joka nokawa kawa. Maneja wa mane maneja na chon e band bende nolokore. Koro ka wuon band ema oseweyo, en be noneno anena ni oluw yor lemo. En ema tiyo kona ni kanisa gi, ji dhi e chokruok to aonge fare, giting'a kanisa e gachgi no mane gikodisha. Dhoot be an go ma kata ago kiful kata ok ago.